the Star, which emane yeka Indian alumni Chel Kachel Nyinga and Nick Okello. Oboke the Standard. Wachimantire di chingma tinyoro nyenyi tire manuendo mudho mandiwa maneo kwa kolwasi mara penyi Kenya tesa mabende koro wayago yoko matingo teko mastima madongo masani ndi koro nilongo ni pylons ne oriere penyi manende gwenge ko maga sio kimau kanyo endo kama bende koro ne entich mateka hinya yo Kenya ng'enye ntire mudho wachile ni koro mendinye ongeko kang mar weche mag ohala mang'enya hinya penyo wakori penjo en as investigations continue into what caused the tower collapse. A team is hoping to have power restored by the end of the day. Mane wachima kono wachiko Rosemary Udur mabende koro en Okello ne kamendo mar Kenya Power and Lighting kumsani. Rosemary nyowacho ni gima obedo kare to kane oromo nyodo sang'wen to koro semenyoso dugo kamora ngora gini penyo ni to en ang'o matek mano miyo gini bokora bokato gore piny. Faced with the tough questions over rising power outages, electricity bosses could not offer a satisfactory explanation after 4 pylons suddenly came tumbling down, cutting off power countrywide. Nyalo somo weche gweko gintiere itoboke ni ndi mara 4 kod 5 kagene kanyo. Wach machielo moko wanga kaindi itoboke ni mara dek en ni dhano nyochomne chuny kata adundo maranguro makoro yueyo kendo bende gone remo. Mano en okang' mokwongo motim manende piny nendo mar university ma piny ma US University of Maryland makoro jogo kuma gen laktache nyoyudo ni kara dhano nyalo tiyo gi manendo ma en chuny anguro wang'e yudo tuoche maber moloyo mana ni ochelre gi more to gi njawni. Anguro ing'eni en gima nyorre kabisa kendo ji mang'eny kono anguro en gima olil. Sani ndi koro anguro ni chal ni kiwacho kaka bobet igini mabiro ni anguro bro konya ahinya joma mondo miyo giyud adundo manyien kata adundo gi otamre tiyo mondo miyo lokne gi nikech ji mang'eny ok nyal chiwo adundo en achiel kende koro kimiyo ng'ato adundo nyiso ni tho. Koro en wach maber ahinya ni scientists hope pig organs could help alleviate shortage of donor organs. About 110,000 Americans are currently waiting for an organ transplant. Mama yono timre University of Maryland nyalo somo. Aiko somo nigi omiyo koro mach nye onge piny Kenya. Nyalo ng'iyo to enang mano timre achiel kachiel. Sabende koro Uhuru Raila allies push to pass another rush to pass a coalition bill by end of the month. Manya wacho nitire kanyo koro jogo kuma bende siro Uhuru kod Raila nigi ng'wech ma mondo mi koro gikadh macha ma bende en bill mar ng'iyo weche go mag dondo dubuche mano ndo kapok oromo giko dwe ni endi. Seche gogo ko aneno ka indika Raila promises youth funds to do business. Raila osingone rowere ni ibro chiwne gi mage kuma gin omenda ma mondo mi koro gitim mano ma en ohala. Many politicians are charged, none found guilty. Mane wacho mantika nyini kosa ni koro jotelo mang'eny ahinya itere doho to kata kamano koter gi doho onge bura minyalo twegi godo. Ler mani kanyo aneno ka weche ng'eny sasa ka ndi maber ahinya kawuono ni ndi sana ka ndiko maber. TSC to hire 154 tutors as more trainees go for diploma courses. Mane wacho manitire ka ni koro TSC por biro kawo jopuonj mang'eny sambi koro wacho ka ni Kalonzo governors fight over Ukambani leadership. Kitui governor took part virtually. Similar meeting has been planned by Kalonzo. And because I call you are continuing in Kalonzo the governors we call ma nitire Kalonzo mwene for ene jatelo mag jogi kuma nitiere Ukambani. Wach malicha hinya kawang'iyo ka indito boke ndima tung Nigeria sees of Egypt as blunt Algeria side held. Negi makoro nye oketho weche ne Algeria sambinde koro nye magi gi Sierra Leone magen the Stallions mano endo koro nye ok giloyo. Kawuono ni endi Tunisia bro goye kod Mali sama bende koro Ivory Coast bro kao manendo team mar Equatorial Guinea magi ketuke makawuono mag African Cup of Nations mano eno wacho mbera hinya nyano ka Mohamed Salah nye jo Egypt okao mo uthiro ne thiro mang'ato ok nyal kata timo gimoro nyanene nyoro kaka Salah ena jatugo moro kaka moko mane gimanya neno. Raila maps blue red green poll zones mae wacho mantiere Oboke ma the Daily Nation. Raila maps blue red and green poll zones. Former Prime Minister recently unveiled campaign team that has started to work. ODM leader Raila Odinga
battlegrounds and the weak or vulnerable grounds based on the perceived support or hostility to its presidential bid, with distinct campaign game plans to be employed in each ahead of the 9th general elections. Age wachimantiere korosani endi jogo mabende korosara ila kwethino sia kotich kendo koro gise pogo kuondego koma kidinje ma Kenya kon magi paro ginyalo tiere mopogore ka wadhi nyime Oboke nindi. Oboke Mara Beach, Ruto cracks whip on errant UDA members. Ruto sanindi koro golo koke kendo nyiso jogo kuma ginjo UDA mokolo mondo mi obede kaka idwaro mondo jobede nudugura ni mondo mi koro gesodi kendo giwuogi. Mano e wache mantiere kanyo. Alsomito Oboke nindo Mara Beach. Ruto ogolo koke. Mano wache mantiere kanyo sama bende koro Mudavadi medo mana nyosore. ANC jidari rumo. Ochalo gidongo poko kechika kata kama yier nyocha mna machiegni e gwenge gweko mna ma nyocha kaendi e gwenge magine ka Matungu ilongo ni Peter na Bulindo ne owuoko ANC onyeni koro entire kor Raila maini joeno kote mnyage deputy party leader mar ANC Ayub Savula manendo mateso mabende ilongo ni Oku Kaunya magete ginyonyo se wuok to koro osose gini no se dhi modhi chon koro penjo kara Mudavadi odong gi ng'ano odong nade mar mondo mi koro otim tije ni ndi achiel kachiel. Mudavadi koro ji tomo ng'wech wayo malich ahinya ranyisi ni weche ok dhi kode maber ANC kanyo endo. Kama dhi nyime maber kaendi en ni my counties. Maya Angelou becomes first black woman to appear on U.S. currency, putting abolitionist on a quarter stall under Donald Trump. Poet and activist Maya Angelou has become the first black woman to appear on the U.S. quarter in a new version of the coin unveiled by the United States Mint on Monday. Angelou, author of I Know Why the Caged Birds Sing, will also be first figure commemorated through the American Women First Quarter program, which was signed into law in January 2021. Mano e wachimantiere kanyo endo nisoni maindien ranyisa mbele makoro mi Maya omi kanyo endo mano maen michimalicha hinya lungo ni prestigious award. Weche mag tuke mag African Cup of Nations magi sani koro dhi nyime kama bende koro aneno ka indika ka one of the Elephants Ivory Coast broke record Equatorial Guinea kaka nose wache chande. Haya Oboke mogik en Oboke mar Star wacho manika indi Raila team pledges battle like no other. Sani koro kweth mar Raila magone campaign nose singo ninge dhi bedo gi campaign mopokone kende piny Kenya ka indi. Wachore koro Nderito wacho ni State House race only comparable to Kibaki NAC 2002. Maendi ni kosa nindi ngwechi masani jidhie ma State House niendi dhichalo gi mar higa magana 2002. To wach mama ko wanga kaindi. Any bishop charged with fondling woman's breast. Iti bishop moro manye odonjine kod ketho mar mako thundu miyo moro. Bishop jayalo maduong' mar Anglican odonjine ne kao thuolo mabende koro otemo mulo jayalo otemo mulo nyarombo moro kanyo endo to mulo yo moko ni kare komulo mna kathunde mano wach mateka inya ANC ni ANC ACK ngeni mo kwadi ANC koro ng'enye do koro gimoro moro pani ma en ACK Anglican Church of Kenya Nairobi Diocese Bishop Joel Waweru at Green Cottage Academy in Murang'a mae wachimantika indi somane gimomiyo koro jadolo ne oyudre akeriki kimachal kama indi ang'wano manye thundu miyo ang'o timre momi mano betie achiel kachiel. Wacha Raila gi campaign ne ni kanyo enoka Franklin Bet ndiko Raila's team must have national image, be swift maneka Franklin Bet owacho wachno endo. More Haimo Faje rocks ANC as speaker Muturi Disons Oka. Muturi wacho ni jo Oka gincho biro mane na katuo. Sani koro kise na katuo to koro wacho ni koro badonje Oka. Oka en kamano. Kana Oka ni orie kure. The defections have depleted its political firepower and cast doubt on its future prospects. Mewachimantire ANC jiwuoke. Kwa hivyo anguma odong ANC kanyo endo. Sama koro manendo dhimbele. In
Senate as coalition bill is tabled. Maya wachima koro nitiere yani ora magosa ne koro the Senate. Be fair, avoid political influence, commentals new magistrates. Mano ndo wachima nitite boke ni maro chiko. Sanini koro maini jangad bura madunge pachoka ndi Martha Kome. Onyiso magistrates menyen kari jangad bura mango manyokit menyen mamondo miko gedo njewe mag siasa kendo gibedo kama bendi chiwa dier ya kinde ka gingado buche magagi. Kama the nyime magpajuso moko diondiko anoka indika word is a Nicosians was too busy for calligraph collabo. Mana wacho ntire kanya loso machela kachel singer wa pays tribute to late dad. Esa mabende kora noka indika socialite Zari has asked our fans to pray for her as God is the only cure. We may seem okay with the wealth, but wealth can't buy health, she said on Instagram. Learn to thank God every day for the small things you have. I wish I was poor with health. Just pray for me. My wealth is nothing without God. Mane wachmentire. Ina dirni mwandu kende okorom. Kini gi mwandu to igimi dekre ber mar mwandu onge kasa ne kolzari wachini one bidin nga mudhir. Tongima uwotha. Gimokete piny onge en ge mwandu to koro ene kitanda mar nyosruok. Mano endo nyiso ni Nyasaye kende ema nyalo thiedho ng'ato kata nyalo kelo ni mano endo ma en ber manyaka chieng'. Kama dhi nyime ka endi ma koro gin weche mag counties. Ma counties nane ang'man tiyo tuke ka endi sama bende koro forget drama delays. Mane wachimantire kanyendo enoka weche mamaka wang'eny gin weche mag African Cup of Nations gin maging'eny kaendi mang'eny ahinya. Wesa ni koro dhi nyime piny endo mar Cameroon mano eler mantiere kanyo achiel kachiel. Omiyo oboke adek manantiego giki aluomo weche mane ni eigi. Angeno ni iwinjogi bende okang'no endo mane kare. Mano ma iwinjo Kolombi en kinde maber nyalo kawo agwata wal moke miteno gi touch tae kore madhogo nyuka mose tie yen kamoro kibete komagaja kendo koro isomo no ka koro nolombi ahinya kisenyiewo mos to winy bende koro ywak kanyo endo to in e bwo yen mang'ich thi. En budho maber ahinya sama bende koro ikawo twak mantiere e weche mantiere i oboke. Nyinga en Nick Okello. Kiny bende wachako timo kamaendi walam Nyasaye omiyo odiochieng' gi ndalo mar mondo mi wadhi nyime gi tiyo kendo bende gi pake.